ng'ani odonje i ODM ma sani odwa notiek ODM from within. Koro an aneno ni yawa asero mbulu mondo mi ane kaka nyalo pango tich, nikech abende nanyiso joluo ni jinya wacho ni yawa ni babu ni ochalo ng'ama pingo. Ok anya pingo baba, onge ng'ama osegore ne baba Kenya ka e ODM maloya moseter nyaka e Supreme Court. An e ng'at mokwongo man election na nobedo nullified because of baba. Majoma wacho ni pingo ODM riango. Madhi nyaka e Supreme Court. An e ng'at mokwongo manobedo abducted e sirikand Ruto nikech baba. Molal kwada ndala di. Odhi okwanya mana Wang'uru Kirinyaga kocha ema notera ndala dek. An e ng'at mokwongo manobedo abducted. Cases manasebedogo manoketna gi sirikal mar Uhuru gi mar Ruto. Cases 7 mar criminal cases magiwacho na moketna cases because of jaduong'. An e ng'at makitimo maandamano mora mora Nairobi, an e ng'at matimo mobilization Nairobi ka. An e ng'at manetimo presidential campaign. Ere ng'ama diher baba maloya? Joma losogo nyisa kane gintiere ndalo presidential campaign. Moko bende mosemi nyaka lemo dong ne pingo nyaka baba 2022. Nowuok mago nyaka baba. Koro an naneno ni yawa abende iwacho na lot mocha ema nyalo tero kuon. Seche ma kech owuok, onyulo moro ma ji neno kata omboga ma ineno ni omboga cha, omboga no unya ng'wede makonyu. We wabed benda buru ka. Benda buru ikano. Seche ma kech owuok, to wanyalo tiyo kode mondo kony godo ji. Kata ka en benda buru kamano, donge kamano. Koro an aneno ni yawa Ruto okodonj e ODM gi good spirit. Emombio samatin iwinjo ka baba ni kode maber, samatin kendo baba obalo. Dong nyocha iwacho ni babu gine manyocha pingo ODM. Ang'o momiyo koro baba no wacho language mo wan mwawachoga? Dong nyocha wacho ka ni kik wadonji ure gini. Matiende no wacho language wa to wetewa moko to sedhi wanyo. Giwuok gidhi wanyo oko. Seche ma in gi babau pod nigi mamau e ot ka, to gin gidhi omo jater, to baba gi pokotho, baba wa pokotho. Gidhi omo jater oko, giwacho ni yawa baba wani koro ok nyal kaw minwa ni. Dong mane gima koro ne timre i ODM, nikech nwang'e ni ODM kae otegno. ODM osewin elections 2007, 2013 gi 2017. Kata babu ema dochopo ni koro 2027 komiya bandera ni sari okinyi Ruto boyudo koseoro na concession speech mo concede godo defeat. Ana wuon komiya otiko ma ODM tineno kaka nyadunya